Ramogi TV. Sulwe mar Raila e Kenya mangima onenore ayanga e kinde ma jodongo kod jotelo mag ogendni mopogore opogore ochopo gi nyadhi e dala ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga ma Opoda Farm e sub county ma Bondo mar ywage. Gi rwedhi, tonge kod lewni ma kitgi kod timbegi, jodongo kod jotelo mag oganda jo Abaluya kod jo Kalenjin ochopo mar kowo thuon. Chris Owino gi ler mathoth. Mana ka jodongo ne ogoyo ngero ni winyo ka winyo nigi ywakne, ywago ogai mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga bende opogore. Paw ndeke ma JKIA e kinde mane ringre ochopo kowuok e piny India, johera mage ne oywage ka giting'o yien, mierwa kamar kingi kendo kowe achiel kachiel ka giwuotho e bath nyamburko moyiedhi ma jolweny nyaka e paw tuke ma Kasarani. Odiochieng' ma kawuono e dalane ma Opoda Farm e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya, mosenindo Raila Amolo Odinga oywago kod nyadhi gi ogendni mopogore opogore ma pacho kae. Gi okumba kod tonge kaachiel gi rwedhi, ranyisi makende mar ywago thuon kendo wuoyi siro, jodongo kod jotelo mag oganda jo Abaluya odonjo Opoda Farm mar ywago baba Jakom wuod Nyalego Tinga kaachiel kod Okew gi Oneya. Ogai mar duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa otelo ne oganda jo Bukusu e kelo rwedhi, ranyisi mar osiep e kind Raila kod oganda jo Bukusu. Mabiro higni 23 bang' Raila weyo piny jo Abaluya kod bwok maduong' tok chopo e kaunti ma Bungoma gi nyadhi e ywago jalup jatend piny machon mosenindo Michael Kijana Wamalwa gi okumba kod kuot kaachiel gi rwedhi ka ogoyo jowi gi chia. Siku kama hii Raila alikuja mpaka kwetu kule Kitale, akaja na ndume, akaja na viongozi wote wa Nyanza kuomboleza nasi. Kowuok e kaunti ma Trans Nzoia, gavana ma Trans Nzoia George Natembeya otelo ne joge e kinde ma seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi bende ochwalo ruodhi maggi kaluwore kod kido kod timbe maggi. Kule Kitale kuja kumwomboleza shujaa wetu Raila Amolo Odinga. Nimetembea na wazee wetu wa jamii ya Baluya, jamii ya Iteso, wote tuko nao hapa. Kuna wazee wengine pia wako njiani wanakuja, na vile watakuja kujumuika na sisi baadaye. La muhimu ni kwamba taifa la Kenya limepoteza shujaa, yule mtu ambaye alijitolea mhanga akaweka maisha yake on the line, vile wasungu wanasema, ili Kenya ipate kukombolewa tena, inaitwa second liberation. Maana yale matumaini yetu sisi wakati tulipata uhuru yalifika mahali yakapotea, ikabidi mashujaa wengine wa ukombozi wajitokeze, na Raila akawa kati ya wale ambao walijitokeza. Tukapata hiyo freedom ya kukaa pamoja na kuongea. Wakati huo, wakati wa Mzee Moi, mambo yalikuwa magumu sana. Baadaye pia Raila akapigania katiba mpya, katiba ya Kenya 2010. Kati ya katiba wakaweka kipengele cha muhimu sana kuhusu masuala ya ugatuzi, devolution, kwamba power, uwezo na mali, rasilimali zitoke Nairobi zikuje mashinani. Yeye amekuwa anapigania hiyo, maana haijakuwa achieved mpaka saa hizi, kwa sababu kuna wale ambao hawaamini katika maadili ya devolution, bado wanakwamilia fedha kule kule Nairobi. Lakini kama kuna jambo ambalo tutakumbuka Raila, mambo ya katiba ni mambo ya kuleta ugatuzi, na mpaka sasa alikuwa anasema fedha nyingi zikuja mashinani, fedha za kuunda barabara zikuja mashinani. Osiep machon kod hera manyien e kind Raila kod oganda jo Kalenjin bende onenore bang' mbi mar Raila muomo gode kod aore kendo ywayo jodongo kod jotelo mag oganda jo Kalenjin. Gi rwedhi 80 manyiso higni 80 mag Raila Odinga, oganda jo Kalenjin e bwo tend gavana ma Nandi Stephen Sang, William Chiboi ma Baringo kod Wesley Rotich ma Elgeyo Marakwet ochopo mar kowo jatelo mane gidendo e yiero mar 2007 ka Arap Mibei matiende ni wuod nam gi dho jo Kalenjin. Limbe mag oganda jo Abaluya kod jo Kalenjin e dala Raila ma Opoda Farm medo mana yango hera mane Raila yudo kowuok e tunge Kenya duto. Kane onyuola yo, Lija Wanameme. Kanonyoleyo Mzee Jomo Kenyatta. Kanonyoleyo Martin Shikuku. Ombe yefwe. Chris Owino, Ramogi TV. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot machalo koda mano ero mabende nyisowa kanyo ero chung' achiel ma oganda mopogore opogore ma pacho ka osetimo kod familia mar Raila Amolo Odinga osetimo ne oganda joluo mano kanyo ero kod kaluwore koda mich. Wach kanyo ni ruodhi maromo 80 duto te ma jotelo go eko ochopo godo Opoda Farm e